Machiegni kendo nyakorom Gajwang Galaf CSC e joloch mar tuke mag Nyalenya Tournament mano bagi skul primar ma Nyalenya e kar chung'od bura ma Ugenya. Tukego ma osir kod Medusa Steven Ochieng odiero talanta kachiel kod jiwo rawire e gwengego ka gikedo kod timbe mamono e kind oganda. Medusa Steve nokwayo piny owacho kod jogo mamanyo talanta kachiel kod klepe pacho kae mondo jiw chenro magi e kor gwenge ka giyango kendo ting'o malo talanta mabiro konyo tim mar Kenya Harambee Stars kachiel kod tiego talanta mabiro chiwo yuto ne oganda kaluwore ni tuke adhula chudo makare e piny mangima. Wakwayo leaders manitiere jotelo wetewa mamoko madibedie mondo waembrace wariwru lwetwa mondo wakelru jande kanyakla. Mae yo kende mwanyalo nachakro talents, to mae yo kende bende mwanyalo golo godo jendewa e timo gik maricho. Kako odiochieng' ma kawuono ni gikoro gipong'o centers ka gitimo gik mopogore opogore, samoro gimer, samoro gigore. Lakini uneno nyaka sani nyithindo gieki osetugo maber. Kae nitie ma wabiro yudo Oliech moro machielo, kae wabiro yudo Mariga moro machielo. Uneno gik ma Mariga timo, gik mose nochako mana kaka uneno ma biro chakre dieri. Koro wakwayo jotelo wetewa mamoko mondo wariwru lwetwa mondo wane kaka wanyalo golo nyithindwa gieki gik matinde maricho magitimo. To ma bende football ok en ni en tugo tu, ma en tich. Uneno ka nitiere bende ng'ama chulo pesa mang'eny molit moingo kata mana mar president en jatugo mar mpira.